kabisa. Kaka nawacho koro kaka ne achopo piny to adhi gi tienda ma right emokuongo nyono piny, and then tienda ma left onyono piny, and then tika, meaning my jaw kama ogoyo slab, ogoyo simiti. Koro kaseluar to ji owinjo ka luar, joma ne pod ne nitiere e around kanyo to biro to penja, at least ne pod anyalo wuoyo, to gipenja ni ang'o motimre, dongo waneno nyathi matin ni ka okalo kae sani ang'o motimre. Tema nyisogi ni jarit makanyo ne dwa maka gi thuon, to koro ne atemo mondo kik omaka, koro naringo to goya kamano, ogweya, otima, ogoyo kuond gi ngum, ochwada gi msip, stairs